Mogi owuoga ne Homa Bay wadhi Kisumo kama kawuono ni chenro mar ng'e gwenge wa tinende wang'iyo Kisumo kanyakwar mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyingni nochakore nade Nyakwara Mogi. Wayaw dhot ne Millicent Adhiambo mondo koro miwa ng'e gwenge wa ma kawuono. Nyakwara Mogi ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Ofuyo kawuok e gweng' senta kata chiro mong'ere ni Obambo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Kisumu kanyakwar. Nyakwara Mogi ka winjo nying gweng' ma iluongo ni Kisumu kanyakwar kata kanyakwar, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile wacho kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino magiparo madinemi chak gweng'ni ni Kisumu kanyakwar. Kwarwa ni nyinge Nyakwar, ka nonyuole noluonge ni nomiye nyinge ni Nyakwar, koro emomiyo iluongo ka ni Kisumu kanyakwar. Kanyakwar gimomiyo anyalo paro ni nochake kamano, aparo ni ne nyikwayo ne nitie mang'eny, koro niyo aluonge ni kanyakwar. Nyakwar nobiro nikech kanyakwar ne nigi nonro gi ka giwuok Siaya to luong gi ni oganda miluongo ni kanyakwar ka gibiro Kisumu kae. Abiro kaido kiluongo ni kanyakwar, kwarwa nochake ni kanyakwar. Mana kamano bang' winjo kaka jogweng' oselieko kochno kod nono mar nying gweng' ma Kisumu kanyakwar. We koro wawinja nena adieri mar wach motenore kod kukune e wi gino madinemi chak gweng'ni ni Kisumu kanyakwar kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Ne en nyakwar ni en owad gogelo. Kore momiyo koro joma winje to luongo ni kanyakwar. Nyakwar ne en nyakwar e kaka koro luongo ni joka nyakwar to wan jo Kisumu. Sama wantiere jo Kisumu ne wan lot maduong' kabisa. Ne ok wan joma tin, ne wang'eny ma jowa moko nodong' Asembo Ramba, jowa moko nodhi nyaka Kindu Bay kod yie nyaka Kindu Bay kucha, ma gin bende ging'eny. Kiwinjo no Obama kor gimoro ni Kindu e lot mawa, the former president mar America, mane lot mawa gogo. Wan jo Kisumu kae, wawuok Asembo ka wabiro ka. Koro wabiro ka mwamako lo. Koro wan ka ne wamako lo maduong' nyaka malo Kiboswa. Wan kanyakwar wake ma kamoro amora inyalo yudo dala kanyakwar. To nikech wach town kanobiro mogore kuomwa to biro to kaw lopewa. Koro kanose kaw lopewa nokonyiswa kata nokomiwa kama ne wanyalo dhi. No owachnwa ni mondo wadar kendo nomiwa notice mar 7 days. Koro gini nomiwa wasi ma koro kama ni nyayude lo kawatni moro kata kama ni nyalo nyiewo machiegni gi jo dalo moko ne ntiere e wi got ka, gin ne pod gin gi spaces. Koro ne watemo riyore kuonde mane ginyalo podonwa matin mondo wanyiew mondo wadag kodgi. To gweng' ma Kisumu kanyakwar humbe landore kod weche kata timbe mage. Chon ne wan jo ohala mar rech, ka kung'eyo ka diere machon kapok wasunge nodonjo ka, jo Kisumu ni nitiere dho nam Usoma piny kacha, kendo ne gitimo ohala mar rech, nitimo barter trade ma sani iluongo ni barter trade. Ka jo lang'o kelo gimoro kata mwache wi got gi gimoro to waloko ne gi rech to gomena mwandu mane ae nam. Gin jo Musoma wach kamano. Mano be wach manong'e gi godo. Giero riwruok mar oganda kanyakla achiel. Wan kwa donje got ka, pi ne en pi mikuna kuna makato top tibiro muon kode. Ok ni nyal puke nikech kaka ni yude ne shida. Ne wadhi piny Asengo. Mondwa chiewo so 9 sa 10 otieno. Gidhi kucho mondo mika gidhi got gi pi kapok chieng' orieny. Dhoudi mamoko mane wan wang'o ka nochawa kabisa. To gin bende ok ne gisomo. Koro kane gichawa to waling' bende iluonga nyaka ni Tacho Kopo. Koro wan wapuonjo mana jowa e thagruok marwa niendi. To bende nitie dongruoge ma gweng' ma Kisumu kanyakwar osenyuolo nyaka ne ochakre. Waseneno lokruok maduong' ni sitimo donje gweng'wa ka, pi bose donjo to pod ok odonjo maber nikech jowa ng'eny moingo pi. Wan gi skunde ma oromo jowa somo sani, wan gi St. Paul's, wan gi Bar Korumba. Sani wan go osiptal ka. Mar ariyo pi ne waomoga mana piny Asengo gi wiwa ka watwenyo got. To sani wan gi pi machiegni ka. Nderni be nok be ahinya, gi sani ndara nitiere. Gweng'ni ne okoso pi kabisa. En pi yawo moro matin kabisa mane samoro ng'ato gore piny ichak iweye
oduona matin mochako bi maler ni kichak idogi tuome. To gima ber ni wan kod yawuoto madongo dongo kaka wuon Anton Oluoch miluongo ni Charles Ondiek Wariero ma nying moro bende opaki giluongo ni PC Modhero. Nowuoyo gi Sana International magandiko proposal magigolo pigno mokoro a piny kucho magikele kae. Bunge ne ng'eny sani kanene dongruok nitie, ute nitie oger mang'eny kendo town, kendo koro wane town opogore kaka chon. Kwa bire got ka apart from ayany mano yanywago Kanyakwar nong'iyo ni nyithindo nego som. Wasebedo gi joma lich sani ma ok koro ng'ato nyalo luongo wa sani ni wan tacho kebe. Koro lokruok wasebedo go. Chon skul ne tin, ne wan kod kudho to kod dago malo. Kudho ne en skul achiel kende. To sani wan gi St. Paul piny ka. Kudho ne onge kata secondary, sani en gi secondary, sani wan gi Barogwal, wan gi Korumba secondary, wan kod Riat College, bende mogere puoth joka Nyakwar. To kata obedo ni jodak kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod gweng' ma Kisumu Kanyakwar ni godo ma kokel e alwora ni to dongruok makae bro medo ting'ore malo. Ya roundabout junction kichomo airport apaya no nochak ni lose to nochako duogo go chonge gi piny kanyo. Kaeta apaya ma roundabout Mamboleo kichomo Chemelil en bende orach to en apaya ma bende joka Nyakwar okonyo joka Nyakwar kabisa. To magwa mang'ado gweng' ka bende kanubi oneno lam ko biro nus. Lam no nego beni chopo mwalo piny junction kacha. To gi jowa modak malo bende ka in area mar Kiboswa kiridori ma mondi wuog nyaka Riat College ndara no rach kendo street light no singro ni biro kanyo to pod ok waneno. Wadwaro basari nikech bet gi leo. Bet gi leo koro iyudo ka samoro riembo nyithindo to samoro in bende in ng'ama mama kendi kaka kor in kata gi nyithindo adek. Onge siwa line. Mar ariyo wan kaka oganda waonge pi ma pod moromo waonge go. Wakoso nyaka weche mag security lights kata kinyo koridogi samoro bedo ga matek ni samoro dono tuong ng'ato. Professor Ngire Anyang' Nyong'o mondo konywa wayud lights go. Asengo no samoro pi rumo. Koro ni samoro ji dhi nyaka mana Junction piny kucho ema ji dhi ng'iewe pi ka ji biro go got ku. Hospital wan mana gi gin achiel kende manyiso chaki mar dispensary but proper equipments pok obedo mondo mi koro wabed ni en hospital maler ma ng'ata nyalo dhiyo to yudo thieth. Chiro bor, wan gi chiro ten ma chiro Mamboleo maduong' butwa ka ten e Ikajulu. To wan chichwa kaka joka Nyakwar to onge chiro mantie butwa, gin center mana matindo. Kiwacho ni raia sirikal, wan be mwadgone gi ombulu. To gin ka gisekawo kuchwa to koro kony malong'o onge kuomwa, gima gikonywa go bende koro onge. In nogo ni in medugi penji mang'eny in be makori chaki sandi. Post oket posta mobawnwa gi edho udi. To mano medwa ni wachul task. Ere chul osuru. Ere kaka lopu mane kwaru no mako. Ichaki chulo osuru. En osuru ma kanyo to osuru no dhi konyo ng'a. Mana kamano Nyakwar Mogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae emomedo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.